magi Yesu ne wuotho e Galili, ne ok ohero wuotho e Judea, nikech jo-Yahudi ne dwaro ni mondo ginege. To sap jo-Yahudi mar gero kiche nochopo machiegni, emomiyo minene nowachone niya, akani idhi Judea, mondo jopuonjreni bende one tichni mitiyo, nikech onge ng'at matiyo gimoro ling' ka en owuon odwaro ng'ere ratiro. Kitiyo tichgi, nyisri ratiro e nyim piny, nikech kata ominene bende ne ok oyie kuome. Yesu nowachonegi niya, kindena pok ochopo, kindeu nitie ndalo duto. Piny ok nyal sin kodu, an osin koda, nikech an aulo kuome ni timbene richo. Dhiuru udhi ka sawo, an pod ok aidh adhi ka sawoni, nikech kindena pok ochopo. Kane osewachonegi wechegi, ne pod obedo Galili. Kane ominene oseidho odhi ka sawo, eka en bende noidho, ok ratiro, to kaka ng'at madhi apanda. Jo-Yahudi ne manye e sawo, kendo ne gipenjore ni en kanye. E oganda ne nitie ng'ur mathoth nikech en. Jomoko ne wacho ni en ng'at maber, to moko ne wacho niya, ooyo, omiyo ji bayo yo. To nikech ne giluoro jo-Yahudi, onge ng'ato mane wacho kuome ratiro. Ka kinde mar dier sawo nosechopo, Yesu noidho odhi e hekalu. Nopuonjo. Jo-Yahudi nowuoro kendo nowacho ni ng'atni nigi rieko nade, to en ne ok opuonjogo. Yesu nodwokogi niya, puonjna ok mara, to mar jal mano ora. Ng'at moyie timo gima en odwaro ema nopog wach kuom puonjni, ka en mar Nyasaye kata ka awacho wachna awuon. Ng'ato mawacho wachne owuon dwaro duong' ne owuon, to ng'at madwaro duong' mar jal mano ore en adier, kendo wach ma ok kare onge e iye. Musa ne ok omiyou chik koso? To onge ng'ato kuomu mamako chik. Marang'o udwaro nega? Oganda nodwoko ni, jachien ni kodi, ng'ano madwaro negi? Yesu nodwokogi niya, yande atimo tich achiel, to un duto wuoro. Musa to nomiyou wach tero nyangu, ok ni en wach moa kuom Musa, to moa kuom kwere, kendo un utero ng'ato nyangu chieng' Sabato. Ka ng'ato itero nyangu chieng' Sabato mondo kik chik Musa okethi, ukecho koda koso? Nikech yandi achango ng'ato chutho chieng' Sabato. Kik ung'ad bura gi kit nenruok ma oko, ng'aduru bura modhi kare. Eka jo-Jerusalem moko nowacho niya, mani ok e ng'atno ma gidwaro nego koso? Neuru, owacho ratiro, kendo ok giwachne kata wach achiel. Dipo jodolo ong'eyo adier ni en e Kristo koso? Jali wang'eyo kama oaye, to Kristo kabiro onge ng'ama ng'eyo kama oaye. Emomiyo Yesu nokok kopuonjo e hekalu kowacho niya, an ung'eya, kendo kama aaye bende ung'eyo. To ne ok abiro gi tekona awuon. Ng'ama no ora en adier, e jalo ma un ok ung'eyo. An ang'eye
nikech aa kuome, kendo en ema noora. Eka ne gidwaro make, to onge ng'ato manoketo lwete kuome, nikech sane ne pok ochopo. To kuom ogandano, ji mang'eny noyie kuome, kendo ne giwacho niya, ka Kristo nobi, notim ranyisi mang'eny moloyo ma jali timo koso. Jo-Farisai nowinjo ka oganda ng'ur kamano kuome. Eka jodolo madongo gi jo-Farisai nooro jotich odhi omake. Yesu nowacho niya, pod kindena matin an kodu, eka nadhi ir jal manoora. Unudwara to ok ununwang'a, kendo kama antie un ok unyal biroe. Emomiyo jo-Yahudi nowacho kendgi niya, jali biro dhiyo kanye ma ok wananwang'e? Mich kobiro dhi ir jomoke manie kind jo-Yunani kendo puonjo jo-Yunani koso? Mano wach manade mosewacho ni unudwara to ok ununwang'a, kendo kama antie ok unyal biroe. To chieng' giko mar sawo, ma e chieng' maduong' mar sawo, Yesu nochung' nokok kowacho niya, ng'ato ma riyo omako ber mondo obi ira omodhi. Koyie kuoma, kaka ndiko owacho, e iye aore mag pi mangima nowuogie kamol. To wachni nowacho kuom Roho, ma joma yie kuome biro nwang'o, nimar Roho ne podi, nikech Yesu ne pok omi duong'. Eka jomoko kuom oganda ka nowinjo wechegi, ne giwacho ni, jali janabino adier. Moko ne wacho ni, jali e Kristo. Moko to ne wacho ni, nadi, Kristo a e Galili koso? Ne ok ndiko owacho ni, Kristo biro a kuom koth Daudi, kendo e Bethlehem, dala mane Daudi nitie. Omiyo pogruok nowuok e kind ogendini nikech en. Jomoko kuomgi ne dwaro make, to ne onge ng'ato manoketo lwete kuome. Eka jotijgo nodok ka jodolo madongo gi jo-Farisai, kendo gin ne gipenjogi niya, marang'o ok ukele? Jotich nodwoko ni, pok ng'ato owuoyo ngang' kaka ng'atni. Jo-Farisai nodwokogi niya, kara un bende ulal? Bende nitie ng'ato kuom jomadongo moseyie kuome, kata ng'ato kuom jo-Farisai koso? To ogandani ma ok ong'eyo chik gin joma okwedi. Ng'at achiel kuomgi ne en Nikodemo, ma yandi odhi ire, nowachonegi niya, to chikwa oyie ng'ado ni ng'ato bura ma ok okuong owinj wach kuome, kendo ong'e gimotimo koso? Ne gidwoko ni, kara in bende in ja-Galili? Non ndiko mondo ine ni onge janabi ma aa e Galili. Giduto ne gia, ne gidhi utegi.